nitiere seche moko weche ma ng'ato nyalo wacho malit par diriyo. Nitiere samoro ma iduoge e ot, kaka samoro ng'ama dichwo dok e ot, aneno ka samoro jaoda ng'ado sikuma ma owero mana ni kifo gi pala ting'ado alot, awuok madok kuma ae. Nikech samoro akia ni ang'o masatimo mondo werna kifo gi pala. Kata samoro anyalo ting'o mana lweta kama ma abwoga. Mano is a serious indication of violence. Kik iriti, nikech ibo rito ni ng'ani ohera, kiny obro negi. Kiny obro timo gimoro, kata nyalo bedo ni upadi mana matin, ilwar marach, igo wiyi kamoro, isim. Iwito ngimani, magi rumo kamano, ento ngimani samoro bro endelea. Koro chopo kuma kik iriti, nitiere weche moko ma ng'amidak godo e keny nyalo wachoni. Ka wechegi ok unyal bedo piny mulosi muyang gi e lela, to it is high time mondo ichak paro diriyo kaka inyalo wuok oko, imany kata second party or third party, ubi uwinje weche ugi, udhi kata mana counseling team members, ulernegi gik ma chando ngima u e ot. Ginyalo konyo u matut. To kok onyal dhi kamoro amora, nikech samoro ma anyalo gombo nyiso jaoda ni ok wadhi ir ng'ane opimne wechegi, depok opimonwa yo machielo mondo wati godo. Kineno ka nyawadu ok dwar kata mana luwo korka kony koni, mago indications ni ok ojali. Mano ng'ama iweri godo straight away, nikech ibo rito ni ng'ani ohera, ni nyaka goya mane ka tango ni